Bende ang'ini anyango bende intiere koda samples ma ibro bedo kitang'onwa, ang'ini ibro bedo kikelogi kin thuolo manok. Ong'any. Nitie gimana adwa medo. Nitie gimomiyo nochopo kama jwendni mane miyo supermarket imiyowa nono. Nikech sirkal nomiyo kampuni nafas ni ginyalo timo production at a very low cost. Koro kata kane giuso ne supermarket to giuso at a very good price ma supermarket nyalo chiwo ne jok mang'iepo kuomgi nono. Koro apani ka wacho Uhuru Bag onego bedni waparo sana the private sector. Ka wanyalo sirkal nyalo keto an enabling environment ne kuom private sector kampuni mondo gitim production of these Uhuru Bags at a very affordable price, manyiso ni ginyalo chiwo to supermarkets. To kendo supermarkets nyalo chiwo gi nono. Kasto wang'iyo quality, nekech ka quality ber e kaka wanyalo wacho recycling. Ka quality ber kendo e kaka wanyalo wacho reusing. Ka quality ber kendo e kaka wanyalo wacho repurposing. Koro wach Uhuru Bag nyaka wakel private sector, to private sector mondo obed ni thrive, wabedo gi an enabling environment for the private sector. Mane gima damedi. Ron, gima dwa nyalo medo kanyo en ni gima onego tim maduong'.